nyinga Lydia Oke. Wachawgi wach mane jatenda piny Kenya William Ruto oyawayanga chenro mar gero ute manengo gi ogonyore e kardak ma Soweto B manon tire Kibra County ma Nairobi. Ruto singo mar loko chal mar Kibra kuom gedo ne jodak makono ute kata gero ne jodak makono ute manengo gi yot. Efomara Chris Owino nolo wachno kendo leronwa ka bende Ruto otiyo gi thuolno mar nyiso jo Kenya ni mogo manengo ne oyueyo nyalo mana yudre e pacho ka bang' higa achiel. Ka oloso e nyasi mar yawo ayanga chenro mar gero udi ma bechgi ogonyore maromo 4,000 e kar dak ma Soweto B e od bura mar Lang'ata, jatend piny oketo e lela chenro mar bero kar dak ma Kibra e bwo higni 2 mabiro kuom gero udi masani e nengo moyueyo. Kaluwore gi jatend piny, udi makamago dhi bedo kod choche, stima, pi maler, ute thieth kaachiel gi skunde e alwora maggi. Hii mtaa mpya ambayo tunawajengea itakuwa na barabara, itakuwa na parking, itakuwa na elimu ama shule ya watoto wenu, itakuwa na hospitali, itakuwa na soko mahali mtafanya biashara zenu. E bwo chenroni, jopiny biro yudo thuolo mar kawo ute makamago bang' chulo shillings 2,500 kuom thuolo mar higni 20. Hii mpango mpya vile mama wetu hapa Shiro amesema, wale mulikuwa mnaishi hapa, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kurudi hapa kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu. Ruto oyango ni dwaro mare maduong' en loko kar dak ma Kibra nyaka kar dak man gi udi manyasani, ka bende osingo mar gero ute makamago maromo 200,000 higa ka higa. Kaka yo mar kedo gi onge mar tije e kind rowere ma oke kar od bura mar Lang'ata kod Kibra ibiro miyo rak mar gero dho udi kod dirise mag ute makamago. Na nimefurahi huyu kontrakta wetu ambaye anaitwa Gelot, yeye pia ndo alifanya hii high rise ya kitambo hii. Yeye ndo alifanya. Vijana wa hapa wafanye kazi, wamama wa hapa wafanye kazi. Ruto oloko chung' mare kendo yango ni piny owacho mare dhi miyo rowere tije malong'o e bwo chenro mar gero udi manengo gi oyueyo ma ok mar kwanyo taka e bombe. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Ninyi mnanielewa? Ewi medruok e nengo mar ngima to moloyo nengo mar chiemo, jatend piny okwayo oganda jo Kenya mondo miye thuolo mar higa achiel kende mar duoko piny nengo chiemo. Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 230 walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4. Si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Sina hiyo. Jatend piny bende okwayo jopiny mondo chulo osuru kaka yo mar konyo piny owacho e chopo e ajenda mage. Shukran za dhati, shukran tena sana Mheshimiwa Rais. Kar dak mong'ore ma Kibra osebedo kong'ere e piny mangima kuom onge mar udi mabeyo, choche kaachiel kod ler. Kata kamano, magi nyalo na bedo sigana poni chenro ma jatend piny Dr. William Ruto mar gero ute manyasani e nengo moyueyo e bwo thuolo mar higni 2 obiro ochopo kare. Chris Owino, Ramogi TV, Soweto Slums, Lang'ata, Nairobi.